ka ODM adwa wuoyo ne ODM nikech ODM en chama ma popular. Ndalo mitimo nomination joma dwaro kombe ng'eny, madwaro kombe e ODM bedo joma ng'eny. Koro joma ng'eny ging'e ni kombe gi kata ka en MCA tinyalo yier MCA achiel e ward. Mjumbe nyalo na bedo achiel e constituency, governor bi achiel, moko gi be kamano ng'at achiel. To joma dware ng'eny. Joma dwaro gi onge ng'ama yiega ni oloye. Kose yombi e nomination to nyaka inwang'e excuse maro notimore nade. Nitie cases ma ji wache no gaj gi. To ng'amo yombi e siasa ka nyaka iwinj ka wacho ni omaye. Makata ena gi ji adek to nikech jogi nosekete mo believe ni odhi. Kose kalo kucho ma ng'ato yombe, ng'ato yudo kura adek, joma moko moyonga ma yombe yudo 100 to pod owacho mana no mae do yombo. Koro nikech chama popular joma dwaro ticket ni bedo ji mang'eny, competition bedo ma stiff. Koro wadwa mna nyiso jowa ni joma in charge of timo welo onego neno timo welo ma transparency nitie ma ng'ato ko yombi to neno no yombe yo maler kata ka koro dok dwaro chama moro duogogo kata dwaro yo mochungo to chung ko ng'eyo ni kucho no yombe nikech ko yombi maler e nomination ting'eyo ni jomoko gocho nika ema pod ok dhi gocho ni kata dhi mana gi chama machielo. Koro kosetim ma moriere maler ma ng'ato neno ko yombe kata koro dhi kucho to sawa odhi adhiya tidogi yombe. Namba achiel. Namba ariyo, jok machungi bendo nego yie loch nikech ko yombi to yombi kik ipa iwach ni adwa yombo. Siasa ka onge ga namba ariyo en ni kiyombo to yombo, ko yombi we wacho ni adwa yombo ng'ani. So wabed ready ni nitie mana gik moko ariyo, inyalo yombo kata inyalo yombi. Ka osebet kamano to koro chalre achala kata ok in e chama kata in kure nikech ji mang'eny ketho ga nying chama to ke kacha ni ok omi otiko e nomination to bende manjawo chunji ma bethiro chama oketho mbi mar chama nikech sama wan gi samoro candidate moro maber yani gi joge moko 30 ma dhi gocho samoro ni candidate moro e kom machielo maduong' malo kucho to koneno ka gini otimore maber to duogo ywagno biro njao chuny joge kech ko kono gi jomo believe kuom ma kata believe kuom ka kono gi ni George Batigi ni omaya kata nganya wawere gi George gini nyalo tamo joge dhigo kura moro maduong' ne ng'at moro madwaro position moro mopogore gi ma walaro ni. Koro mano to nego beni obedo sorted maber ma ka ji dhi to koro dhi kanyakla ka ng'ato yie loch to ng'amo locho be ong'e no locho maber, ng'amo lobe ong'e no loye maber ma ok ochako dhi oketh kata onjao chuny jomoko tam dhigo kura ne positions mamoko. Okay. George, democracy en rieko ma wasome pinje mamoko. To yiero en gima nengone ni malo kabisa. Yiero menyo manyoma mbolo ni wadwa tiyo gi democracy mondo mi wayier ji. En gima nengone ni malo kabisa. Be momiyo neno ko chandowa e pinje mag Afrika ka. Kada mana pinje ma oko bende chando. Gima nyalo konyowa to wae e nomination moro ni ji dhigo mbolo nikech waonge gi the capacity kata ODM onge gi nyalo mar timo yiero ma iluongo gi kisungu ni free and fair. Mano ogoyo mbolo nikech mai kama koro penjo nyalo bet. Okay, ma dhieno doka maduko penjo ne poda aloso ni foundation koro kadhi keto niro. Aseluoni niro. Koro adhi yuoye. King'iyo South Africa en ing'iyoga mbi mar party. Kaeto jotelo madhi represent party kata mane parliament to iyieroga mopogore. Koro kaita na wolgi ni already gintiere line mar party. Koro mago jo party no se yier. Koro mbi mar party cha. Inano ka kitimo nomination cha. Itimo nomination ma jok madhi e parliament kata nomination ma jok madhi e senate kaluwore gi list kaka party otimango opango list no. Koro mbi mar party ming'eyo ni mbi mar party e Migori County en percentage mane en percentage 20 kata 30 kata 70 makoro owol wacho no. Kaeto koro ing'iyo list no ni ji adi e list ni manyalo represent ji 70 ge to mage jok madhi to yiero moko mwaketo ne mag men in black onge gima notimre e Kenya ka mag bed ni free and fair. Mago gik ma pod bro ketho weche mag democracy. Kati neno sani kada makoro watimo magi bende dhi kere akeya gik moko ni ombulu moko kete e jwala ma transparent ni kori dhi